Machiegni wadhi e mesa mar ohala bang' piny owacho chugo kido manyien mar namba mar nyamburko kata namba plate. Jowar nyamburko okelo e pacho kae ndito nigi ywak ni namba makamago ok okelo lokruok moro amora korka ohala. Kata kamano jouso ma pacho ka to mokuom giwacho ni namba manyien go lombo wang' jonyiewo. Jojaoko nigi ler mathoth kuwuok Mombasa. Bang' piny owacho puodho namba plate manyien mochuogi e lony manyasani mondo weg gache ochak tiyo godo, paro mopogore medo nyuolore ewi wach nebnigo. Moko kuom jogo ma uso gache Mombasa koni kopogore kod lombo wang' namba go ochuogi e lony manyasani kod arita makare, ka moko kuom jopiny to neno ni mano en mana yo ma piny owacho dwaro medo godo choko usuru kuom jopiny. The outlook vile inakaa yenyewe inapendeza. From quite a distance unaweza sema tu the thing is modern. The thing is good looking, plus ina represent anybody with a good car. Anaweza dai kwa kitu kai kwa gari yake. Number plate manyien sirkal okelo mondo los godo pesa nikech sani giwacho ni odong' higa achiel gi nus. Gidwa ni walok nembni kate. Degi kelo nwa ni giloko no number plate ken gi owuon to mano ne ber. Ichak ichule 3,000 mitimogo transfer mar number plate. Koro to bende isechule 10,000 mar number plate mane intie godo. Kata kamano, riwruok jogo makelo gache pacho ka kuwuok e pinje maoko midendo ni Car Importers Association to koni onge lokruok malong'o ma namba ni kelo ne weg ohala korka weche mag uchumi. Ber mare na urembo tu. Features go bende beyo nikech inyalo scan aito gin kod unique numbers. But unique numbers ok sort out gimiluongo ni economy. Nikech economy ema important. Podira irango to jogi nyalo uso, jok ma uso ginyalo survive i biashara margi, kose ginyalo survive. To kinirango uniqueness ma namba, tirango security features ma namba, to podonge gimi konyo go ja ohala. Mano podidwa ni ja ohala chogore piny. Nikech igni tema na number plate ne motiyo godo. To onge gi shida moro amora mar number plate. Koro sirkal mobiro manyien dwaro mondo walok number plate. Koro wan gi shida. Koro gimonya timo, onya nyaka walok number plate. Okoni paro manyocha gichwalo ne piny owacho ne en keto nembni ma ng'ato ok nyal fwenyo mapiyo kinde ma gari ne obede registered, ni mar sani gima duong' ma jonyiewo dwaro en namba gari manyien, gino mamiyo thoth gache mani kod nembni mosekalo diwo e dukni. Research mane watimo duto te mwamiyogi ni piny kama nigi namba makama, piny makama nigi namba makama. Wan wanyalo biro gi namba makama marandam machalo kaka reference mar M-Pesa mar Safaricom. Koro mae e gimoro pobed na agi kelo nwa marandam no. Mano ng'ato ok nyal ng'eyo ni mutokani en mutoka mobedo registered chon kata mobedo registered manyien. To bech mutoka kata ohala barwa podhi maber. Magi ne giwacho kama kuom dealers mag gache bende koro ywak ne piny owacho mondo mi koro duok chien usuru mijuogo e gache mikele pacho ka, gino magikone omiyo nengo gache sani ong'awore malich mokalo. Duty ni malo. Sani kata kidhi nyiewo Nissan Serena iyudo at 1.8, gari mane wanyiewo 1 million. Koro ne wakwa sirkal ma Kenya mondo punguza duty nikech ohala sani okethore kabisa. Nikech sani kidhi manyo gari kata used iyudo ka fielder mane nyiewo 600 sani nyiewo 1 million. Nikech kan wang'iyo geche matindo gi at around 700. Sani duty mare Probox o Axio wachulo gimoro around 300. Halafu coach shipping line bei bedo malo. Mwananchi mapiny ok nyal ng'iewo gari. George Aoko, Ramogi TV,